Ngoimore nyikwara mugiro kamana nyakum kitera mugi TV ka une wang sai chenro mar duol mabire kidienje ariyo mokwongo ng'isi gi mosebedo ka timore pacho ka kaso kidienje mar ariyo wadhi go mbaka gi wendo modhi yali lono Mondi Ayieko en japuonj oganda Uraia Trust gimomiyo nye gigolo report moro ka gin gi Transparency International ma wache weche mag mibadhi manyiso ni weche mag mibadhi omoko dala ka kendo mono jo Kenya yudo ratiro margi. Obro penje ni tang'o matimore inyalo kony nade mondo mi weche mag mibadhi orume pacho kae. Mane mbaka obro goyo kidienje mar ariyo mar chenro mar duol sani antiere ka gi Belinda Phillips nyarige makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakuar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. If they don't pay, there will be a shutdown, and you will know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services. Tendo stende maitayo gi joko pere obuogo chungo chenro magi bang sirikal rim chulo gope magi bando kumba mar SHA. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. Migao mar omenda yuak ni Kenya medo donjo kama denye budget kaluwore gi okang' mar pinje moko chungo kony mane gikele pacho ka. No biro mapek gipolo to gipei. Nyaka sani akoso kata kama ninde gi nyithindo gi sirikal ambo mondo konya. En lal ne jogweng' ma Central Kochia Homa Bay bang koth kod yamo mapek kelo negi midhiero. Sisi tumeamkia tu tukapata polisi wamehama. Tumefunga kazi 6:30 kwa sababu hakukuwa na usalama. Tesendo bila Mariandera e county ma Kirinyaga urlor nikech gowi mar ot maromo siling milion 2. Ero kamano dwaro winjo pachi ariyo adek auchiel nono e kaka inyalo yudo magi weche manyien. Ni Archbishop mar kanisa jokopere Diocese ma Nairobi Philip Anyolo owacho ni ute thieth e bwo kanisa no biro chungo chenro magi ka sirikal orem chulo gope gi e bwo kumba machon mar NHIF. Kano lose boma mathika jadolo nolero ni kaka kanisa onge ber malich magi yude tayo chenro mag thieth ka ok mana konyo jotuo kod sirikal e ting' mar neno ni jongima mar jo Kenya ni kare. Simfroso Kinda miolero. Tarik 5 dwe mar adek higani, Jatend Piny William Ruto nogolo chik mondo migao mar thieth ochak chulo gope mag ute thieth e bwo kuma machon mar NHIF. Nyaka sani nenore ni gope ma kamagi pok otiek chul kaluwore kod ote mar jatend pinyno. Archbishop mar Diocese mar Jokopere Philip Anyolo koro obono ni ute thieth mag Jokopere ibiro lor poni gope mag NHIF ok ochul mapiyo. If they don't pay, there will be a shutdown, and you will know that the church, as it were, it has a bigger percentage of medical services to help the government and to help the people of Kenya in matters health as such. Anyolo lero ni onge ber moro amora magi yude ta ute thieth makamago mak mana temo reso ngima oganda kod konyo sirikal tije. It's not the payments that they get in the government that they get, and it's not any advantage that the government has out of the taxes and the revenues that they get that we have. So we depend on that, our relationship and how we encourage people. Jadolo no mane loso thika e od thieth mar Mary Help kamane giyange bado thieth no mar mine kod nyithindo lero ni sani ute thieth magi ni kamarach kalore kod nok mar omenda mar berogi. We give services, but also we need to improve on those services. So it is very important that we also are listened to, and we are working together in cooperation with this Ministry of Health and also the government as such. Because in doing this, and I'm very much convinced, in having fewer people in the hospitals, you're having fewer people in prisons, you are developing the economy. Sirikal nyaka sani ni kod gowi mar bilion 6.8 mar ute thieth mag kanisa e bwo kuma machon mar NHIF. Simfroso Kinda, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda John Mbadi onyiso luoro ne piny Kenya nyalo donjo kama tek bang' pinje maoko chungo kony magisebedo ka gichwalo ne piny Kenya. Oyango pek mar gope mane piny Kenya okawo e kinde machon masani koro kelo pek ne uchumi ka bendo oyango ni en kinde ma piny Kenya unjo koro chak dwaro yore mag tayo chenro magi wuon. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Piny Kenya koro nyalo biro yudre kama tek kinde mabiro
kaluwore gi okang' ma jatend piny Amerka Donald Trump nokawo mar chungo kony ma osebed ka ichiwo ne piny Kenya. Ma en kaluwore gi jatend migawo mar omenda John Mbadi. World's largest economy has clearly indicated to us that they are not interested anymore in supporting some of the activities or some of the services that you used to support in this country. It must worry us. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. Mbadi oyango ni kata mana pinje mamoko ma osebedo ka chiwo sir wachore ni biro chungo sir ma kamago e kinde mabiro. Anyato riwruok mar European Union ma ochich ni biro tero omenda gi lweny ma Ukraine gi Russia kendo weyo Kenya gi pinje mamoko ma onge kod kony. I am even sure that the European Union will also not have any spare dollars or shillings or euros or whatever currency to give us. Why? Because the moment the US cuts aid and support to Ukraine, we are sure the European Union is going to divert resources to that war. And we will be left looking inward. Oyango ni gope manokawo gi piny Kenya kinde mokalo sani koro kelo midhiero kaluwore ni gin gope mapek machuno mondo mi piny Kenya nyaka chul. Kuom ranyisi, piny China kod gope mamoko. It is the worst period for this country in terms of debt repayment. This country has never been where we are today. And allow me just to demonstrate to you that that is the reality that we must confront. We made decisions some time back to take certain loans, and those loans, unfortunately, have just reached the peak. We have a total of 5.09 trillion debts, external debts. Out of that amount, only 2.83 trillion is in multilateral loans, which are concessionary, which are cheap, which have longer period of repayment. And then we have 1.09 trillion Kenya shillings in terms of bilaterals, out of which the Chinese loan is 665 billion shillings. And these Chinese loans will be cleared between now and 2029. Because a lot of it was taken in 2019. Mbadi molo sero mano kelo kanyakla jokanye sekta mar chike kod ratire keto kengi manyien ma kedo gi mibadhi oywago chal marach mar piny Kenya ma wacho ni pok no timore nyaka nene. Akoro geno mare en ni piny Kenya biro yudo yore mag tao chenro mag yor omenda manyaka koro yudre e pacho kae. I want us to fight this corruption so that I can get some more money to help run this economy. All Kenyans must come out to say no to corruption. All of us. Lydia Ukeo, Ramogi TV. Manen jatend migawo Rafael Tuju chwala yanga ng'ur mare ewi joyal buche mag doho maduong' mogik kod duol mochung' ne tije joyal buche JSC ka okoni gitiyo marach gi teko margi. Tuju yango ni okawo kang' mar chwalo neno mage matudo joyal buche abich mag doho mamalo mogik kod ketho mag tiyo marach gi apisi kaachiel gi weche mag mibadhi ni mar onge kod adieri ni duol mar JSC nyalo winjo ng'ur makamano. Tuju bende okwedo weche matudo dwaro mare mar nono joyal buche abichgo kod weche mag siasa ka olero ni bura mare otudore gi kaka joyal buchego ne otayo bura mane odonjnego gi bengi mar East Africa Development Bank ewi hola maromo bilion 1.2. Joyal buche matuju dwaro mondo non gin Justice Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Philomena Mwilu, William Ouko kod Joe Kindungu. I was here specifically because of the challenges that I have with the Supreme Court, some Supreme Court judges. It was important that I share some of the issues of ethical violations and possible corruption matters involved in this case to the relevant authority, which is the EACC. That there was the radical surgery of the judiciary
under the supervision of the same Kiraitu Murungi, in which some very respected judicial officers, Justice Otieno Kwach and Justice Angawa, were removed under his supervision as the Minister for Constitutional Affairs. I don't know what has changed when attached to the Supreme Court. Chenro mar dayo dho jolar lemo mar jakom IBC ne odhi nyime kawuono ka put manono jogo mamedo diro penjo mag pimo ratil mar jomolap dhogi ndong ne komno endo. E kindeno bende Archbishop mar kanisa Jokopere Philip Anyolo wacho ni jal ma idhi yudo lemo mar bedo jakom mar IBC nyaka duok geno mar jopiny masani koro onge gi adieri e duolno. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Oganda jo Kenya pod nyiso rang'iny mar rembedo kod chir e kod duol mar IBC kaluwore kod kaka IBC okosechopo geno mag jo Kenya e wi tayo yiero ma pacho ka. Kokalo kuom jadolo Philip Anyolo moloso Thika e kaunti ma Kiambu, owacho ni dwaro nitiere mar mondo mi aput mochuogo IBC oket duol mabiro duogo chir e kod geno mar jo Kenya kuom duol mar IBC kalore kod gik mosetimore e wi yiero ma pacho ka. The trust is built into the Kenyans, things will work well. The most difficult thing I think now is that IEBC up to now is not trusted. It's not trusted. So whoever comes in must build that trust between IEBC and the parties and as well as the people who are going to vote. Ma wacho kawuono ka chenro mar dayo dho jok malaro kom lemo mar duol mar IBC ne odonjo odiochienge mar ariyo e kama putno mamanyo jakom IBC ne odiyo ji ang'wen. Odiyo mane en jatatije yor kojole duol matayo doho Kai Kisinja ma opimne muya kod penjo e wi buche mag mibadhi mane duol mar EACC ne onono kendo chwalo ne ODPP kendo chope godo e doho e wi mibadhi mag nyiepo. EACC recommended for prosecution was also your name. Maybe you give us a little background on what had transpired, and in the same time, this position you are seeking requires confidence in the public. So when there were issues or investigations touching on one of the courts that had not been constructed, the investigating agencies heard about it and moved into the institution. Fortunately, there was pure miscommunication because that particular court had been constructed. The correct information was given to them, and eventually that claim was dropped. And I have given the ruling and supplied the ruling, which clearly says that. So that is what happened. Jacob Ngwele, benedoge omo kenyima pudno, e kaidwa ni mondo ler mibadhi mane omiene kine mane en jagoro mar county ma Nairobi, e kama mibadhi monywando nyaka rem chudo ne jotije mag county ma Nairobi ne odhienyne. What does that tell us, given the job that you want to take, which is a political office? Wouldn't one insinuate that if you became IEBC chair, you'd use your political skills? Political management skill did not mean I'm a politician. I meant that I've been a political manager of politicians. I have to put the issue into context. What I said is that there was a court case, and afterwards, my political, I can call the leadership, I don't want to name names here, but whoever had the desire to hound us out of office devised another scheme. And that scheme was basically to question how my transition from parliament to the county assembly, how it happened. Jima moko mane liet mar dwaro kom jakom mar IBC ochwer kuomge. Onyando Erastus Edhekon, kod Joyce Mudivo, mitudo kod weche mag bedo kod rem nyiso chia bidhruok, kama luya ne ochotnegi e nyim komitino. Chieng' Tich Adek, Lilian Wanjiku, Robert Akumu, Gisol Simiyu, bende biro bedo rindi maliet ka idayo dhoge. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Achije adek manyo maki ka itudogi kod goyo miyo moro tamore bolo lo e liend jaode kaunti ma Nyamira ochwale do.
Achijigo no chwale remand kuom ndalo 7 e kinde ma kuro nonro dhi nyime. To kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, miyo no manyinge Melen Mogaka bende nochopo e nyim obila mag okwach kich kama nofulo nying ji 10 ma otudo gi monj mare. Matimo mosa ahinya mano chinro maromo duogo kendo bang' dakika moko matin gik miloso gi lwet dhano gi samoro tamore ang' noduognu mbaka no bang' dakika matin. Sani wadhi ane nyime gi chinro marwa ni nonro yango ni risasi ema ne onego jago moro manyinge Amos Langat manek mare itiyo gi jarit jachiw wach e lo kar jot mar jatend piny. Nonro mar bero ma otim ne ringre jagono e kar kano ringre ma Chiromo e buore Nairobi ka en nonyiso maler kaka risasi ema nyonegi. Langat yangore ni nyo chiel gi risasi nyade 7 gi jago manyinge Mohamed Yusuf Keinan. Apisas mag IPOA bende nochopo e kar bero no kendo chako nonro margi. Familia mare medo nyiso lit kaluwore gi midhiero kod tho mar wuodgi no manyo monji bang' gwandruok muoche kinde mane gitugo mar pool. Tumeiona mchama wetu amepigwa risasi ya kifua, imepasua roho. Hata tumeiona tu tunalia, kuna mpango ya kupeleka tu nyumbani mtu wetu amekufa hivyo. Mungu tu atusaidie, naomba msaada kama sasa hii mwili yetu ifike nyumbani, nyumbani ni mbali. Alikuwa amepigwa risasi tumbo kadhaa. Mimi mwenyewe nilisapo ni kama around 7 hivi. So ndio tumeshuhudia pia leo. Ile kitu naomba tu serikali tusaidie. Amos ni kijana mdogo, ameoa juzi, akona mtoto mdogo sana, hata ajui nini inaendelea. So tunaomba tu usaidizi wa familia kama rafiki pia, na sisitiza tusaidiwe Amos apate haki yake. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet onyono piny ni jopuonj mag junior secondary gin jokanyo magi kendo ok ochun gi gidonje Kuppet. Kaluwore kod jagoro ma kojolo mar Kuppet Moses Turima, jopuonj mag JSS ne osomo e rang'iny mamalo kendo ok owinjore penj gimomiyo gidonje Kuppet. Judith Omondi leronwa wachni. Watimo mos kendo ntiere chenro moro ma bagowa kamatin lakini wadhi loso. Sani to wadhi yueyo moro machuok oduogo bang' dakika matin, miyo kik dhi mabor ahinya. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171, na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Ranki wango meya mhuto ge siche maitiyo kod kwiri nego buya nikech yamo mahuto matek nyalo ke kwiri nego buya makwiri tamre chopo kumbuya e yo mowinjore. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited.
Explore the Holy Land this Easter na View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dani ngeni in okani chak inena kai kende nyaka chieng. Dana An bendo kiaya. An okan kenda, dong wan kamara chiel. Wan jot achiel. Onge ng'ata manyalo kwinyowa. Iye koso kiye? Eh. Mama. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Warwako kendo ni familia maroma 17 manyo yamo mapek kod koth oketho utegi e location ma Central Kochia Irangwe County ma Homa Bay yuago midhiero masani koro kwakogi kaka jafombo maroma Homa Bay Ali Abich lero. Thoth familia go sani koro onge kama ginyalo dakie kama ok to koro ochuno mondo many resruok kuom wedegi. Koth mapek manochwe kod auka yamo mager oweyo ka familia maderom 17 odong' maonge kama ginyalo chwe wigi bang' ka utegi mag dak yamo ne owalo tade wigi e gwenge mopogore mantie Central Kochia e kanchudu bura mar Angwe. Yiende madongo mane yamo muko odong' ka oliero kendo ma nyiso pek mane auka yamo no birogo ka odni mawegi osebedo ka ojote ne owuore kod mwandu te iye bang' ka yien maduong' mane nitie to kod ni ruombore piny ma obanjo odni kod mwandu te iye ka familia mane oyudo masira bende ywak ni mwandu gite magudi ne okethore kinde no. Wadhi e chiro. Koro kwaduogo to wayudo ka gino otimore. Koro jaduong' mano wabede. Nyaka gi sani koro waseyudo ot moro adhiye. Gik mane ot kato nokethore mang'eny. Koro kaka wadhi chako onge. Nyoro biro gi auka matek modhi gi witata. Nyaka sani akoso kata kama ninde gi nyithindo gie. Sirikal ambo mondo konya. An oda nana kama kaka dwa chako gi nyithindo bende akia. An gi nyathi matin ma jedweche 2 to kendo an gi nyithindo 7 be madhi sikul. Chuora notho. Asa sirikal mondo konya aonge gi ot. Familia go mane utegi okethore wacho ni koth mapek manochwe gi auka yamo mager e gweng'no ne okelo negi buok maduong' ka thothgi nyaka sani pod okwamo maonge kama ginyalo jote bang' ka yamo ne osewalo utegi kamoko to koro chuno mondo many kunde jot ir wedegi. Nobiro mapek gi polo to gi pei. Mago mana tap. Ot oting'o ma ot ewe mane dwa ma ot ne chwer be. Ma penjora kera ta ang'o. Polo mel makalo kala dot kama to wuok ma dirisa kadhi oko. Koro yamo tiyo ka nyaka miechewa nyaka oda madala mar Abich Rombe be mano yamo nopudho noringo dhigo. Koro yamo ni notiyo gweng'wa ka notiyo kamoro amora marach. Bende kanise moko adek e alworano yamo ne owalo wigi e kinde masirano ka jotenanga ma Central Kochia kwayo bad migawo mochung'ne midhiero mabiro apoya sirikand kaunti kaachiel kod migepe mamoko mondo yorese familia go. Kanisa mara nogore piny kendo yamo nokawo mabati mowalo te manoringogo mobolo kamachielo. Kogigi moro sa 10 otieno to wall achiel nonindo piny te. Koro onge gimoro amora madongo kombena nyaka mana ne kanisa notur te. An chiliel chuora notho noweya gi ot mar kanisa. Koro nyithi rombe mag kanisa kata kama ginyalo donje sani onge. Total of udi 17 modakie mane yamo waro. Kendo moko gigo piny. Kaachiel kod kanisni 3
bende mane yamo waru wigi te. Koro wakwayo ni well wishers katiel kod sirikal nitiere disaster fund manyalo konyo jowagi nikech gionge udi mag, most of them are widows, gionge kata kuma gidhi gidagie. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Tend County ma Kisumo ogolo siem ne jokony kuoyo kod maram mayangore ni sani koro ketho alwora e gwenge makono. Sirikal ma Kisumo chiwo ranyisi mar kuonde ma itime kunyo mar kuoyo kod maram e tok chik kaka Odhenyo Hills man Kapuonja, Kanyakwar, Kajulu, Nyakach, Mbakoromo e kind mamoko bende. Gavana ma Kisumo Anyang' Nyong'o wacho ni joma nie sekta mar gedo nyaka koro luw chike mag alwora mondo kik giketh alwora ma gikunye. Omedo ni sirikal mamalo kod mar kaunti ma Kisumo kokalo kuom migawo mar mwandu manie bwolo biro tiyo kanyakla gi jogo moyudi ka ketho alwora kendo biro kawo ne okang' mager. Ni joma gero udi kata maloko ohala mar uso ni joma gero udi kite kata lowo magigedogo kunyo kitegi kata loni adharani timiyogi pesa to gilos kama gikethono. Mani miluongo Kisungu ni environmental degradation. Ketho alwora mar piny to adharani nikech iniyude pesa to koro jomoko to thagre. Wagolo chik kawuono kaka county government ma Kisumo ni kapok ikunyo kiyi ni yudo uso kamoro ni ng'ato gedogo nyaka wamiyi rusa. Mwanyisi kaka itime to kisetime to kaka iumo kanyo bende. Tesen obila mar Andira mayudore kar chungo od bura ma Mwea West olor kendo obila owuok e tesen no kogol kaluwore gi gowi mar ot moyo siling milion 2 mapok ochul. Chenro mar loro tesen no biro apoya kendo kelo penjo mathoth kawuok kuom jodak makono makoro giywago rochruok mar arita manyalo neno e gwengego eko nikech obila go koro wuok. Obila go pok oyangi kama ne gidhiye bang' ka wuon odno nonyokawo okang' mar loro negi ot nikech pok ochule. Jana kitu saa 8 tuliona lori za Kenya Police zikakuja zikaanza kubeba polisi wenye walikuwa hapa kwetu. Sasa saa hii kutoka jana tumefunga kazi 6:30 kwa sababu hakukuwa na usalama. Hali walikuwa wanakaa kwa nyumba ya mtu binafsi. So kuna tetesi kwamba hao watu wanataka kulipa pesa zao. Sasa juu hawawezi jidipia ikawabidi watoki. Hapo mbeleni kulikuwa na wizi sana. Maboma, mabiashara zilikuwa pia zinavunjwa. Sasa tuko na hofu. Kama ni nyumba, kama kulivyo nyumba iko na kesi ya rent, wasaidiwe kulipa. Tumekaa na kwa muda zaidi ya miaka 5 na tumekaa na njia mzuri kwa sababu walikuwa wanatupea service mzuri ya kutulinda. Kila mtu kwa Kenya ako na haki yake. Mwenye nyumba ako na haki ya kulipwa kodi ya nyumba yake. Na hata polisi nao pia wale wanaofanya kazi pia nao wanatakiwa walipwe. Na sisi wenyeji na sisi tunatakiwa haki yetu ni security. Ronjene weche mag ohala ni moko kuom jokanyo e sekta mar Niang' e kaunti ma Migori dwaro mondo lalruok matut obedi kapok ochak chenro mar chiwo kambi rego Niang' mar Sony Sugar e yor Kodesa. Chenro mar Kodesa kambino itimo e kinde matend Kenya Sugar Board to singo ni okang' makamano biro konyo kambino e chung' motegno. George Juma nigi ler mar wachni. E kinde nyasi no masido chenro makambino ma Sony koro chano timo e kindiga mag 2014 nyaka 2019 mabende ong'ere kaka strategic plan. Weche ma otende Kodesa kambino ma Sony ne omienjo. Government is here to make sure that whatever program we undertake is for the benefit of all of us in the sugar industry. Kada bed ni jakomno madul mang'wechego mag pur Niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach ni deso kembe mag Niang' mag piny owacho dhi medo bero kembego. Moko kuom jokanyo sekno mar Niang' ma oting'o jopur to pod nitie kod penj mathoth malo duoko.
Jagoro marwakno ma jopur Niang' kaunti ma Migori Argueng Sadongo wach ni pok oket gi ler ka otende kod chenro mar deso kambi mar Sony. Onge kaka wanyalo tamore leasing kik tim. Kech en gima sirikal nosekadho. To nitiere issues ma nyaka ber clear. Achiel kuom gimoro no ber clear. En to leasing ni idwa time kuom muda maromo nade. Do bed higa achiel koso higa ariyo koso higa 10 koso higa 20. To wan kaka farmers makone to wawacho ni ka leasing itimo to kik time more than 20 years. Wach mar leasing ni en wach malich ahinya. Ma stakeholders te, gibed suppliers, gibed distributors, gibed jotich, gibed jopur, nyaka kel kanyakla. Wabed gi broad based conversation. Nito wach leasing ni dango timre maber maromo nade mondo dhi mayom maonge ng'amo hinyore in the process. Moko kuom penyo bende koro pod kelo wich bar en ni po ni kambini ma Sony koro desi jotije ma kambini ma Sony tijgi dhi bedo nade. Jakom mar Kenya Sugar Board Midusa Nicholas Gumbo wach ni onge jatich moro amora ma kembego madhi desi madhi to tije. No way wanyalo biro gi program mabiro hurt the sugarcane farmers. Wadwaro ni Sony Sugar to go back to where it was in the 70s and the 80s. This was a major stimulus for the economy of this area. That is what we anticipate. That is what we want to see. E kinde maten kambini ma Sony Sugar ka otele ko jatatije mar kambini matin dima chano timo mathoth kaluwore kod gigo eko magiseketo ne gitime kin higa mag 2014 nyaka 2019. Jopur kwayo kambini mondo koro keto kenge maneno ni chudo ma jopur koro bedo makare. Late Maroma 2024-2029, by the 5th year, Onigobeni will increase area under cane to over 635,000 tons of cane, which should be an increment of around 55%. Wan kaka jopur nitiere gigo mwageno mondo wayude. Achiel kuomgi waparo ni ka Sony otimo maber in terms of cane payment. Ma indi dhi miyo jopur bero gi teko kendo gi thuolo mar kelo niang' mang'eny. Koro miyo wan gi mwadwa neno implementation mar this strategic plan ma obiro kawuono ni olose maber kendo time maber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gabriel Wanyama jadak ma Nairobi ka ende bedo jaloch mar siling 250 e piem mar Jomoshe na Shabiki Jet X. Wanyama mosebedo ka tugo Shabiki kokalo mbui mar shabiki.com obedo jaloch mar 2 mar omenda makamano ma ichiwo juma ka juma. Piem ni bende chiwo thuolo mar loyo siling 50 odiechieng' ka odiechieng' duto kokalo mbui mar shabiki.com. Unaona ukiwa mtu wa Shabiki kuna promotion nayo iko sangi. Sasa vile niliona hii JetX wakati na login na nikaingia nikasema acha niingie nijitume kwa hii. So ile tu mimi nika stake 50 bob by the way. Unaona 250 nilistake 50 bob na pia mazee imani pia mazee lazima kuwe na imani. So imani yangu pia nikashikilia hapo then nikashtuliwa na the information. Kuna hiyo option ya 50,000 of which ni daily winners na kuna 250,000 kai yenye mimi nimepata, hiyo ni weekly. Sasa wakati unaweza amua uchague kuwe mtu wa weekly ama mtu wa daily. Sasa mimi nilipata hiyo weekly. Mimi ni msanii, mimi wanachora, I do paintings, naishi tu hiyo life ya usanii. So hapo ndio nataka ni sikume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Hiyo ingine nitajipanga nayo juu pia mimi niko na watu wangu, familia yangu nini. Donjine chimak tuke ne riwruok matayo tuke mag adhula pacho ka Indi Football Kenya Federation olero ni gin gi paro mar daro tuke mag Harambee Stars kowuok e alap manyayo nyaka alap ma Kasarani bang' johera mag adhula pong' mokalo kiewo e tugo mane kind tim mar Harambee Stars gi Gabon mane obagi alap manyayo. Kano wuoyo gi jofwambo, jakom mar FKF Hussein Mohamed olero ni ji mapok ofweny ne onyiewo tiko mathoth ka kanyachiel kendo no mono johera mag adhula mamoko yudo tiko mar donje tugo nendo. Kata kamano
tok neno mar alap manyayo matingo ji maromo 45,000 ne opong' thech. Hussein nowacho ni mana johera maromo 17,000 kende manonye otiko duto mane omiyo FKF omenda maromo $6.9 million. Worry of the president is the crowds that can come to Nyayo here and cause damage. But if we go to Kasarani today or tomorrow, you will even want to go there tomorrow and play at Harambee Stars there any match. So Kasarani is ready. And the president's concern is also our concern. We don't want to risk lives here. It's becoming smaller and smaller because the numbers were reduced from 35 to 22. So you see that big margin. Nyayo is now becoming small for Harambee Stars. It's also about time we adhered to certain safety and security protocols. This is important. If we don't do this, then we'll find ourselves in a situation where some of our facilities might not be usable again, and we don't want to get there. So I'd like to appeal on behalf of my team that if you truly love this game and you truly want to see Kenya flourish and you want to see Kenya prosper in football, help us. Please adhere to the safety and security protocols so that we can keep our families safe, we can keep our fans safe, we can keep our players safe, we can keep everybody safe. Jakom komiti matayo chenro mag chano tuke mag CHAN Nicholas Musonye osiemo klepe mag Gor Mahia gi AFC Leopards ni ponono ni johera magi biro ketho gimoro amora kata bende bayo chupni gi kite alap manyayo. Klepe ariyogo ibiro kum kendo ok bi yudo thuolo mar tugo e alapno kendo. Nowacho magi e kinde mane ochiwo chal mag pewe mapacho ka ndie motelo ne bago tuke mag CHAN gi AFCON. Kasarani, we have full floodlights. The beach is excellent. The dressing rooms are excellent. What we are doing there, we want to finish it completely so that even if Harambee Stars is going to play there the next match, they will not have any issue. We want to ask Kenyans to have good manners so that if there is a match here, I don't want to mention the match. If there is a match here and a seat is destroyed, those two teams will not play again. Bas wadhi yue moro machuok duogo to donje kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kamodhi go mbaka gi wendo amodhi almelo no Mondi Ayieko en japuonj oganda Uraia Trust. Wadhi wuoyo report mane gichiwo ma wacho weche mag mibadhi e pacho ka ndie taneno kuseorote mar 2:600 Ramogi Ler kendo waneno habari ka wan Odili Gardens Kisumu. An John Onyango from Owiti Foundation CBO. Erokamano ahinya John. Ramogi ma wuod Konyako Bura Ochuka Derek Ochieng kawuok Chemelil Guliago village. Congrats to our legends. We are very glad. Ungoli ne team Kenya, they have done it again. We are very glad with their performance. Amoso mama na Nyako Bura Gibro na Victor Ochuka Gejaode Mama Wendy kan gikagi nemba kazi camp. Amoso be my mantire Kenya kaindie parent solutions kaka nene erokamano ahinya. Eno Ramogi TV Trevor Wara ahinya gimatimore Kisino Masara Senga Nyakwar Odongo mar wang' neno West Kanyamkago. Amoso baba wa Senga Odongo kurani Ramogi TV kauntiere kaendi mos kwa sudo. Erokamano ahinya Sara Senga. Ntiere kamachielo kendo Trevor Morko di kaendi mano Sara Senga kendo chako medo message moro wacho ni wamor neno Ramogi TV en West Kanyamkago. Erokamano aneno ka ntiere machielo kaendi to sama koro dhika mayo wawang'wa. Waduogo bang' dakika matin kik dhi mabor ahinya mondo donje kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kamwadhi go mbaka gi Mondi Ayieko en japuonj oganda Uraia Trust. Msimu huu wa
Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala ya 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5#, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jiomoshi na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Mama. Nana, Mama Rod. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina-introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ok an emasechiko. Beduru giteko, kendo beduru gichir, kik uluor, kik kweduru, ni maruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru giteko kaka skiza tune mari, di *811*414#. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Challenges moko machielo en kaka bao kelli customers dwaro moriere. To suppliers moko gikelo mobam, moko moriere. Bao mobam mondo iuse midoge duok pesa cha bedo tabu. Mach moro bende no ochalo gima liel matin e kitchen marwa. Koro mae mano mi adhi atimo ang'o, adhi abedo kod paro ni no, I need to have an insurance. Mach nyalo wuok sa asaya. Samoro nyalo bedo matek kionge okumba mar mach mwaluongo ni fire insurance. I would advise any other business owner to go for the CAC insurance cover. Tishangwen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. In kibiro temo ketho ute mag ji manie gweng'ni, to rangane odi kaka chal mondi sani. Wan koro kwa chaka. Sinema mabiro ni, an awuon abiro tang'oni. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka mungitwe. Walim namchumbi. Wabil chiemo mopogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore. Wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Wadan mondo waket gi mesa. Wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo. Garlic butter. Garlic temiolo ne garlic butter bende gi ndadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo.
Nero kamano kuom Kiteramogi gi TV kawane kidieny mar ariyo mar chenro mar duol kama wagoye mbaka gi wendwa modhial Omondi Ayieko. Omondi Ayieko en japuonj oganda Uraia Trust. Gimomiyo wan kod Omondi kaendi nitiere gimoro report mane gigolo kindgi kaka Uraia Trust kod Transparency International makelo weche mag mibadhi e pacho kaendi. To kapok anyiso weche mang'eny ahinya, Omondi erokamano ahinya kuom miwa sechegi. To wadhi ng'iyo ane ni report no ang'o manosebedo ka timore. Nikech report no nyiso ni nitiere chike mang'eny lakini chal ni ok luwgi e yo maler. Mane chenro mosebedo ka timore pacho kaendi, to wadhi winjo ni to uneno nang'o. E report mano yango ni Omondi, ang'o manogo gi buok mogik e report no? Report mano wachiwo nwayudo ni weche mag mibadhi en tuo maduong' ahinya e piny marwa mar Kenya. To nwayudo ni karo weche mek mibadhi gi osebedo ka timore chakre chon, chakre sirikal mokwongo nyaka sirikal mantiere sani. To wayudo ni kar weche mek mibadhi gi yudore kamoro amora, obede e family, obede e school, obede kata organization ma ji tiye, obede kata department mag sirikal, kuonde duto iyudo ni mibadhi nitiere. To mano nyiso ni jo Kenya kata jopiny koluwore gi weche mibadhi gi ok ginyalo yudo nafas mar yudo essential services. To wayudo ni karo nitiere kinda ma wasetimo kaka jopiny, kaka sirikal keto chike moko ma nyalo geng'o weche mek mibadhi. To wayudo ni kare onge iluwogi lakini ok luwogi e yo madwarore. To koro mano nyiso nang'o? Mano nyiso ni samoro bende wayudo ni jopiny ok ong'eyo kata weche moko mag chikego ma luwore gi weche mibadhi. To koro mano bedo matek nikech ere kaka inyalo chako goyo weche mibadhi to ok ing'eyo chike ma luwore gi mibadhi. Kata iyudo ni ji ok ong'eyo institutions mantiere moseket magoyo weche mek mibadhi. To mano nyiso ni koro kaka koro piny mar Kenya marwa, kata king'iyo weche mag mibadhi, wayudo ni piny mangima jo Kenya oketo nafas mar 123. To ing'eyo e piny duto wan gi pinje adi? Karibu 180. Koro mano nyiso ni weche mek mibadhi e piny marwa ka en gima koro osebedo gimomoko kabisa, ma nyaka wang'i ane ni ang'o minyalo tim mondo wane kaka wanyalo tieko wach mibadhi ni. Kuonde moko nawinjo kiluonge ni bila chuoni. Iluongo ni bila chuoni gi dholuo moro. Ni mit bilie. Mit bilie, mano mit bilie. Koro weche mek mit bilie go wayudo ni kaka gitimore e piny ka, to koro jopiny ok nyal yudo essential services. Iyudo ni kata ka en wach mag gedo e skul, iyudo ni contractor nyaka gol mit bilie. Kiyudo kata ka ng'ato dwaro tich, iyudo ni ji mang'eny ma dwaro tich, ng'enygi yudo tijno nikech gigolo mit bilie. Wayudo ni kata ka ng'ato dwaro wach ni koro dwaro kata chung', ija siasa, idwa chung', nyaka imbe e party magwa gi, iyudo ni nyaka imbe ibed gi mit bilie mondo iyud nafas mar yudo thuolo mar bedo jatelo. Koro iyudo ni ripodno ogolo gik mang'eny ma koro wapenjore niya, ere gima wanyalo timo kaka jopiny, nikech nyaka wabed gi plan mwaketo mwanyalo neno ni mae ma nyaka watim. Ilero wachno maber ahinya Omondi. To koro in king'iyo gini gi report mosetimo ni, mibadhi en gima nyalo rumo pacho ka, tang'o omiyo omoko malich kama? En chike mok ti koso jopiny ong'iyo kode ma koro chalo gima nyaka tim? Kaka nakwongo chako wacho, ochal ka tuo. To en tuo mosemako amaka ng'ata ng'ata. To iyudo ni
jopiny nyalo tieko wach mibadhi kantiere e yie iluongo ni political willingness kata political will. To wan nyaka wang'i niya ere kaka wanyalo tieko weche mek mibadhi gi kwaluwo chike mantie, nikech chike nitiere, chike ok ni onge. Wan gi chike molos ma kata king'iyo nitie bribery act ma nyaka malero maber kabisa kaka ere kaka wanyalo tieko wach bribery. Neno iyudo nitie anti-corruption and economical act, chike mag anti-corruption nitiere. Ineno koro iyudo ni chike go nitie lakini ok luwogi, onge enforcement ma waluwo chike gi nang'o. To kata kamano kiweri gi weche mek chike wan gi institutions ma oket kabisa. Kata king'iyo chike madongo mag piny, the constitution mar Kenya, king'iyo chapter 6 mawuoyo wach leadership and integrity, omiyo thuolo maber mayango alera ni nitiere commission moket kanyo ma nyaka tije en ma chungo kata prevent weche mag mibadhi. To koro commission no waseneno kotiyo matek but tiyo mare no iyudo ka onge lokruok maduong' ahinya. Lokruok nitie lakini matin. Koro nyaka wang'i kaka wan jo Kenya ang'o miyo nyalo timo kaka koro an japuonj oganda ma Uraia Trust watiyo tiya Kenya mangima, to wan gi jopuonj oganda constituency ka constituency. Nyaka wachak gimiluongo ni public awareness ma wapuonjo oganda ere kaka wanyalo konyore mondo watiek wach mibadhi. Be isewinjo nitie joma timo whistle blowing, yani kineno wach mibadhi ikaw kata itimo chal kaka mago firimbi ni kacha nitiere gima timore ma nyaka wane ni wageng'o gino kik dhi mbele. Kodhi mbele to jomo otimo weche mibadhi go nyaka makgi. To sani kata king'iyo sani jomo oseyude weche mek mibadhi komakgi otergi kata od bura iluongo nang'o doho. Iyudo ni ng'ato kawo pesa maromo kata bilion achiel to kimiye fine ma pesa di. Ineno koro nyaka wang'i niya wan jo oganda mar Kenya ere kaka wapuonjore nyaka wapuonjore weche mag mibadhi, ere kaka weche mibadhi nyalo ketho piny, ere kaka weche mibadhi iyudo niya komiu ndara kaka constituency kata kaka ward, komiu ndara to wach ndara no odonje mibadhi, iyudo ni ok nyal lose yo malong'o. Kong'isu ni samoro nitiere gimoro olemo moro mokelnu area maru, tiyudo ni weche mibadhi kodonjo gino ok nyal timore, kata ka otimore tiyudo ni samoro okoso. Tiyudo ni pesa mang'eny sani piny marwa mar Kenya kae kigolo jomondik tich gi jomoko machulo tax pile ka pile en pesa mang'eny donge. To mano nyiso ni nyaka wabed gi nafas ma yudo services e yo madwarore, lakini yudo ni weche mibadhi pesa mang'eny olal. To kata kisechako ng'iyo weche mibadhi chakre chon kikwano gi ng'eny mag piny kata moko mag county, iyudo ni ging'eny kabisa. Kaka manyocha noyudo ni jo Kenya na ywak wach Adani, dagi ywak wach Shani, sani ji ywak ni gini okone ka ochimo kuro. King'iyo mbele kanyo nitie weche mag scandal mag bando, king'iyo kanyo nitie scandal mang'eny moluore nyaka Eurobond gini mag Golden Bag gini mago gin mana scandal mana obiro na wach mibadhi. To king'iyo matut weche mibadhi go tete nokong'i matut mofweny ni ang'o manotimore to ere kaka inyalo kony to gichopo kanye to ng'ikruok ni kanye kaendi king'iye chal ni bin duol gi ng'eny ahinya, duol kata institutions mochung' ne weche mag mibadhi gi bin gi ng'eny ahinya makoro gichak gigajore iye kanyo, nikech nitiere EACC, nitiere DCI, nitiere ODPP koka koro ichak idonje doho. Bedo gi mang'eny no en gima ber kose en gima rach?
gibedo gima ber no mano gima ber ng'eny gi no kelo gima ber lakini ng'e niya ging'eny lakini ng'ato tiyo mare moro ka moro ni tich mare omigi nafas mar tiyo kiyudo ka commission chande en tije ong'iyo weche mag preventing weche mag gayo mag mibadhi koro nyaka ging'e niya ere kaka wanyalo loso policies manyalo geng'o wachni kik timre ineno king'iyo kata steering committee mag anti corruption iyudo ni gimbe gi tijgi mar create awareness public awareness mag gibi onego gidhi adhiya kuonde duto ka ginyiso ji weche mag mibadhi ang'o miyo gitimore tang'o miyo kik wan kaka oganda kik wabede nafas mar bedo timo weche mibadhi to mano en gima ber nikech ka ging'eny kamano wantie checks and balance ma miyowa koro ng'ato kotiyo kaka dwarore weche mek mibadhi gi nyalo rumo to jomoko be seyo ni bedo gi mang'eny ni makelo ng'ikruok nikech koro chal ka gima kiyudo kidhi kamoro kaka EACC idhi irocho faendi mondo kino chope DCI koni samoro gi ng'ati moro DCI kanyo idhi rocho faendi kanyo mano be nitiere adieri kanyo ni bedo gi mang'eny no miyo nitiere fuok mang'eny ma ng'ato nyalo riwore mondo geng' wache mag mibadhi but ing'e ni sama koro wawacho ni ging'eny jodoho yung ni parliament donge gimbe na od bura na ging'iyo magineno niya mano nafas madwarore mondo kech ka commission nitiere ka nyaka bed gi structures moko manyalo konyo commission timo tije ineno implementation mag gik magimiyowa kaka framework koro an gima adwa wacho ni giber ka gitiyo to kok giti mano nyiso ni pesa mag oganda lal to kwane tich magitiyo koro treba aparo ni bedo margi no nyalo konyo ka gitiyo kaka dwarore kaka omigi nafas mar tiyo ne jo Kenya but iyudo ni koro sani kata institution go be wan gi institution moko ma kaka koro wach ni Transparency International kaka uraia wambe wang'iyo samoro watimo monitoring migi weche moko matimore e piny ka kata ka en gimoro matimore e constituency moro iyudo wadhi watimo social audit be nitiere ratiro kaendi be nitiere kaka nopangi e kaka otiyo pesa no kaka nobiro otiyo maber kaka en contractor noyude e yo mane nagiluwo procurement Public Procurement Act kaka dwarore koso nagitimo mibadhi e iye kanyo ka nitiere wayudo nyaka wago firimbi wach ni ka nitiere wach mantiere manyaka walu ratiro mantiere iye ka mondo wane kaka wayudo joma timo weche mibadhi otergi to king'iyo gini matut nikech ang'e ni in japuonj oganda seche miwuoyo oganda be ukwerogi ni gimbe samoro gin gi makosa nikech inyalo yudo ka ng'at ma jakuo ma ji to ng'eyo ni ma jakuo to mano be gima joma oganda dwaro kendo be ging'ise ng'isa ratiro ni maendi mae ng'atwa kendo mae ng'amwa tero mwami nyaka kom nikech an gima ng'eyo ni kindiko jakuo to nyaka kwali kindiko jalweny be nyaka goyi to oganda be gimbe dongine gi makosa moro ka ni gin be maginyayo mibadhi ng'ato biro ni iri gi pesa mikia kata kumoaego timorgo mano adier kabisa nikech iyudo no oganda gin bende gitemo chwalo wach mibadhi ni koka timbegi to gi paro magi iyudo ni kata nyocha iyudo ng'ato ka oriembo mtoka e wang'ayo to ne en gi makosa to kaka oyudo en gi makosa to koro owacho ni ogolo asoya ogolo mia to nekech ong'iyo niya koro kadhi komaka to time adhi seche madhi tiyogo ka arita wach maga mondo losi biro bedo mang'eny koro gima timo ami asoya ka to owena nafas adhi kumadhiye koro iyudo niya nitie ng'iyo moro mantiere to ng'iyo ni osemako ng'ata iyudo ni ng'iyo ni entiere kamoro amora ma kata ibeke iyudo ni nafas idoro kata iyudo ni kata hospital ji opango line kata kamoro ma ji opango line iyudo ni ng'ato
en owuoyo mana gi watchman ni an miya nafas adhi mbele kacha ayud kaka inyalo konya mapiyo piyo. Koro iyudo ni nyaka emomiyo ineno wan jopuonj oganda, puonj mwapuonjo mokwongo en wach niya nyaka wang'i article 10 mar chike madongo ma miyowa values and principles ma nyaka matayowa e pinyu ka. Miyudo ni nyaka bed gi gino ni transparency and accountability. Iyudo ni nyaka bed gi gima iluoro chike mag piny, no respect of rule of law. Nyaka wabed gi ng'iyo weche mag kaka wan jopiny, ere kaka wa participate e weche mag dongruok magwa. Kech the moment we participate, ibiro ng'eyo wach no chakre e tiende. Nikech ok nyal luongi ni biuru e bura wa discuss kaka pesa notiyo mar school moro tikia ni nichako nade. Koro nyaka wang'e ne participation mar jopiny nyalo bedo nade. Ineno ka weche mag dongruok. Koro emomiyo wan jopuonj wasisitizo sana nikech wang'iso jopiny une mumiyo jogi bedo gi mibadhi nikech u support timbe magitimo. Ng'ato biro miya soya kata ndalo mag yiero, ng'ato miya soya to nyisi ni mae ane jatelo ma onego umiya telo nikech amiyi gimoro. Ineno, lakini ng'at moro maber chande ok oyudi. Ayudo ni nyathi kata kijana moro osomo maber to en ok oyud tich, to ng'at moko osomo cha imiyo tich nang'o ni wach mibadhi. Koro anyisi Trevor, jopiny bende gin be nyaka wang'i ang'o monego watim mondo wane weche mag mibadhi gi ok dhi mbele. Kaluwore gi nonro mosetimo, mibadhi ni en gima nyalo rumo kose na gima idhi duok piny? En gima nyalo rumo adier no rumo kose en mana gima iduoko piny? Mano e paro ma ji duto nego ni wadwa mondo watieki, lakini kata ka ber kwaduoke piny nyalo bedo gima ber nikech koro duoke piny nyiso nang'o ni chike mantiere chako tiyo. Joma dwa donje weche mibadhi gibiro bedo gi luor kech ka gineno mfano, gineno ranyisi ni ng'ani otweye niwach weche mag mibadhi, ok gibibet ka giparo weche kech weche mag mibadhi ji ipango to iyudo nafas mar time to kisetime onge kata ng'ama lawi, onge kata ng'ama biro monji ni itimo kama. Koro nyaka wang'i niya watieke nade. To gini nyalo chakore achaka kaka chakre mana e family. Chakre e ot. Kech e ot kacha ema ji chako puonjore weche mek mibadhi. E ot kanyo miyudo niya nitiere weche mek mibadhi mineno katimore. Kata iyudo ni janyuol samoro ohero kata nyathi moro ong'iyo ne gimoro kata chieng' nyuol mare, kikompea gi nyathi moro opogore. Iyudo ni samoro kata kowuok oko weche mek mibadhi iyudo kata iluongo nang'o, chief iluongo nang'o gi dholuo ker. Iyudo kata ka ker kacha ji nigi weche mag mibadhi mang'eny kata kabisa. Iyudo ni kata gimo monego olose e yo moro maber, iyudo nyaka mibadhi donjie. To kata kia kanyo iyudo ni kata kuonde kanisa be iyudo ni mibadhi nitiere. Koro en ng'ata ng'ata kama intiere onego iket ranyisi niya in ok in part mar mibadhi. Ichak ng'e ni mae mibadhi en richo, to mibadhi en makosa inyalo teri kata inyalo maki matweyi. Nitiere gimoro mane jatend migawo mar omenda John Mbadi ne wacho kawuono, winjane gima wacho mondo adwa winjo ni paro nang'e paro mar John Mbadi. John Mbadi ne wacho kama kawuono. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. If we consciously reduce the theft to 1 billion, it means we'll be saving 1 billion per day for 365 days. In a year, you will save 365 billion shillings. That is more than the external borrowing per year. Gima Mbadi wacho no benyalore. Mbadi
wacho ni kani kwale 1,000 to duoke piny kwal 500 wan wach kwelo no mok wadwar wach kwelo no onego in fact onego wach ni kikwalo 1,000 onego kikikwal gimoro amora lakini kiwacho ni 500 no kokwale pile to samoro ikwalo 500 kuom saa koro mano nyiso nang'o mano nyiso ni idhi pod ijiwo joma timo weche mibadhi ni omiwa nafas ni wanyalo kwalo matin to matin to mano en gima ok nyal timore to adwa nyiso mheshimiwa ni ok nyalre ni koro reduce wach mibadhi from 1,000 to 500 mano en statement ma aparo ni nyaka oparie matin mondo ong'is joganda niya from 1,000 to 0 to kuchalo ka gima oseyie ni koro kuto nyaka beda en mani koro duoke piny matin nikech imbe gi wacho ni gino nochako kuoni nochakore sirikal mokwongo nyaka sani mabe ok en gima nyalo chunga dichiel badi wacho mana ni duoke uru piny driver wasegi wach mibadhi chakre ma higni maradi nwayudo loch ndalo mane dhi mana higni koro 60 gi dhi higni mang'eny 62 to koro ok wanyal wacho ni koro sani ok wabedo gi nafas kaka nowuoyo mbele kacha ni nitiere institutions moseketo mang'iyo wechegi koro ng'ato CS Mbadi ok nyal wacho gina ilano chal ka gima koro embe ose lose hope ni koro ya ukwelo lakini kwa lul matini yao mano statement no dine ng'ata mantiere piny ka dine department tete mantiere piny ka dine kata skunde boards mag school moko mantiere arita e piny Kenya koro gima no wacho ni an kadan do obeda strong to jo ECC bende nyaka obed gi statement mangiso ni mano ok nyalre ka un ka koro ng'e nonro no wacho ni ang'o ma koro nyaka timre chakre sani mondo mibadhi orum kata ma dho ngere luongo ni recommendations wachak kanye wadhi kanye mokwongo en nyaka watim gimiluongo ni public awareness and sensitization korka weche mag mibadhi koro mano nyaka bed ni wan gi puonj ma pile obede skul obede kanisa obede baraza mag chief obed kamoro amora man gi nafas puonjo oganda ang'o miyo wach mibadhi kelonwa chandruok e piny ka tang'o ma wanyalo timo mar ariyo en ni nyaka wabed kwa wago firimbi whistleblowing nyaka wabed ni wan joma nyaka wang'i gimoro amora matimore to kwaneno nitie richo moro kata ka en ndara moro molosi to olose e yo marach nyaka wago firimbi kata kineno gimoro katimore kata ka en ofisa moro obede ndara to okwanyo asoya nyaka igo firimbi koro en weche ma nyaka ng'ato ka ng'ato nyaka bed yaw wang'i ing'i nitiere weche mibadhi ming'eyo ma ok ni keto ne ng'ato but giming'eyo mar adek nyaka wabed ni waluwo chike moket mag mibadhi gi nyaka waluwgi kaka dwarore ka en wach weche meg procurement nitiere chike mag procurement ma nyaka waluw e yo madwarore mondo wane ni watimo waluw e yo madwarore kaka chik dwaro iyudo nitiere weche moko matimore to ji ok luw chike koro chikego be ging'eny ma nyaka waluwgi kaka dwarore aeto wan nyaka be watim monitoring mag gik madhi mbele kech iyudo ni samoro kaka gimoro timore nyaka wabed ka watrack gik matimore to weche mibadhi gi wa highlight wanyalo tabiro studio kama to wawuoyo to highlight wechegi mondo kik wane ni gidhi mbele aeto wang'iya ne loopholes ere kuonde mantiere iluongo nang'o fuoke moko mantiere ka gi kacha ere kaka wanyalo dino fuokego nikech ka ok wadinogi then mano means niya pod nitiere yore moko ma ji nyalo luwo to ginyalo endeleza weche mek mibadhi aeto mogik
ni nyaka wabed gi nyaka wang'is oganda ni institutions mantiere gi gin institutions makonyo oganda korka weche mag arita kwe. To kantiere nafas ma kagidwaro participation mag citizen, inyalo kawo kata ka en memorandum titero negi wacho ni mae kae kaka dwarore kaka dwarore. Inyalo kata timo petition, indiko kata gima iluongo ni petition to imiyo joma usika kata ka en EACC tinyiso gi kama ema timore, koro wadwaro mondo lokruok obedie. E weche mag whistle blowing ka nitiere ga ng'ikni moro, nitie joma paro ni ka ng'asedhi awacho ago dhoga awacho firimbi ni wach moro dhi marach ka tane ma ng'uta odong' e jok. Koro ang' ne bed nang'o, nikech onge chike momako ne japiny kamoro maber mawacho ni kiwacho weche mag mibadhi kata igo firimbi weche mag mibadhi to nitiere kaka idhi riti e yo makare maonge gima hinyi. Dong weche mag whistle blowing dong nitiere Whistleblowers Act. Nitiere chik mamiyo whistleblower no nafas ma koro ok nyal kete nafas ma inyalo hinye kata inyalo timne gimoro amora manyalo miyo kik owachi. But nitiere whistleblowers moko be oseyudo chandruok nikech samoro kata ng'at mano gifwenyo no en ng'at ma bed no tek. Koro iyudo ni giyudo nafas mar miyo ng'ano kik wach weche madwarore, lakini nitie chik ma protect whistleblower. To protection no means niya inyalo wacho wach mibadhi to identity mari ok nyal bedo revealed. Koro mano nyiso ni nitiere some level of protection mar whistleblower ma wan jopiny nyaka wabed ni wang'e ni whistleblower inyalo ifwenyo ni nitiere mibadhi kamoro inyalo timo whistleblowing. But chik nyalo bedo, wan gi chik manyalo protect you from any attack kata ng'ano mondo ng'e ni mani ifwenyo wachno. Wach mogik miwacho ne jopiny nang'o ka koro sawa ma orumo koro? An ang'iso jopiny ni weche mek mibadhi kaka nawacho en tuo, to en tuo machakore e familia to odhi adhiya kamano nyaka jotelo mag piny. Koro ang'iso jopiny niya wabeduru joma ong'eyo ni mibadhi ok en gima kelo dongruok e piny ka. Weche mag mibadhi kelo chandruok mang'eny. Weche meg mibadhi yudo ni weche mek somo ok bibedo e yo maber. Weche mek mibadhi yudo ni wayiero jotelo ma ok gin gi chuny mar oganda. Uyudo ni weche mibadhi iyudo ni walalo pesa mang'eny madhi adhiya wastage. Weche mibadhi kelo no chandruok mang'eny. To koro adwaro ni ng'ato nyaka bed ni ging'eyo weche chike ma usiana gi weche mibadhi. Nikech the moment ming'eyo chike mantiere mano e chakruok mari mar geng'o weche mibadhi. To adwa ng'iso jopiny Kenya ni gimbe gi endelea gibedo whistleblowers nikech nyaka wabed wachiwo ywak saa mwayudo ni nitiere kama dhi marach. To kamano mano e gima nadwa nyiso oganda jopiny. Okay. Erokamano ahinya kuom wasiche gima Omondi Ayieko japuonj oganda Uraia Trust chakigolo report manyiso weche mag mibadhi. Wacho ni mibadhi chakore mane o familia wuone ot wuon mane kama mibadhi nyalo rumogo nikech mano be kama ochakore. Kamano mane kama weche numero mar duol Daddy Cool George Bati bro biro saa 3 anto kaka pile nyinga Trevor Ombija jandeng'o panga jonyakachi dendo nombija tae anyakuar guok ocha pesa unini maber jokama. Erokamano bana ler ahinya ineno ka dhulu yot iwacho maber kabisa. Dhi maber ler kabisa.